Nyakwaramogi singo en gowi kendo kaka ne wasesingo ni wabedo kod twak kod jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo wadwani wadonj kode e twak achiel kachiel e thuolo ma koro wadwa ng'iyo ni to weche mag dongruok e Kenya ka kaachiel kod gwenge ma kaluo chalo nade. Weche mag arita kwe gi lokruoge ma igeto tim e sekta mar arita chalo nade. To gin ang'o gini motimo kaka jagoro mongirore e migawo mar arita mar neno ni oganda ma gin nyikwa Ramogi Ajwang' kata joka Nyanam obedo kendo owuotho e tuch achiel. Bende nitiere okenge moseketo. Thuolo machien en jal mane oluong nyinge e weche mag maundu kata ni ong'ere kod jomoko matimo maundu ahinya gi moko kuom josiasa. En owuon owacho ang'o e wi wachni? Magi gin penjo moduoko sani e twak marwa kode. Koro ni to jaloko mara osebedo Wilson Ochuka. We koro agol angoloni mondo wadonj e twak achiel kachiel kod Dr. Raymond Omolo ma bende wadwa ni mondo watwag godo gi thuoloni mana bang' thuolo machuok kendo wachako twak gi Dr. Raymond Omolo machiegni. Nyakoro Ramogi erokamano ahinya kuom yiero Ramogi TV ma en twak machiel kachiel ka wan kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo wadwa loso weche motenore kod migawo mar arita kaachiel kod chal mar Kenya ahinya to weche mag arita. Erokamano ahinya katibu. Machiegni ahinya Ramogi TV. Jodong gweng' gin jok mosebedo kojwang'. Bedo ni e od bura ka intiere nyim komiti mar arita ni singo ni nitiere lokruoge midwa ni mondo oketi mondo jodong gweng' bende oyudie gimoro matin ma kata ka giluorore e dier otieno to ka gidok kata ka giwinjo ka ng'ato go nduru to ka gimako ng'ato ma gitero ka polis to gin be giyude gir gimoro. Ma osechopo kanye? Mar ariyo nyocha waneno ka iromo kod Ker Odungi Randa, idhi ilime. Ma nyiso nang'o ne achiel mar oganda ma kinde ka kinde osebed ga kiwacho ni owinjo bed ni jokanam bedo kanyachiel. To bende isebedo ka iwuoyo kod kweth mar nyandiko bende mondo jodongo giwegi nikech gin e mise mar piny kik gibed ni gin ema gipogore tidwa ni oriw jopiny mane piny. So mokwongo e wach jodong gweng', wach jodong gweng' ne en mbaka mosego thurwa ka kata e Kenya ka ma ndalo moko noter kata wach ni e od bura higa 2016 ma jood bura noyiere jotelo noyiere ni jodongo gi nigi chenro maduong' ma gimako e weche mag dongruok mag gweng', e weche mag arita kwe kendo gikonyore gi ruodhiwa gibed chiefs kata assistant chiefs e weche mag arita kwe to gi dongruok. To gima seche moko osebedo ka chando ni to be nitie yo ma wanyalo timonegi recognition mondo ging'e wa appreciate gi mondo sama gitimo tije ma gitimo gikonyowa godo mag dongruok gi ng'ato bede ni nyalo go sime kaka iwacho ng'ato bede ni nyalo kata mana kowuotho owuotho e mier to onyalo kata mana yudo sukache moro matin. So higa mokalo jatend piny William Ruto kogo bura to wacho ni dwarore ni wang'i ane to ere kaka wanyalo timo ma. Mano ochiwo direction ni wang'i ane kaka wanyalo yudo gi proposal moro mondo jaduong' ka jaduong' gweng' obed ni nyalo yudo elufu ne moro 3 e dwe makonye iluongo ni stipend. So gima nyocha timo ka nyocha adhi e committee mar bunge wach budget juma mokalo en luwo wach mar wuon piny kaeto kendo gi medo miyo teko gik ma wasebedo kwa wacho gi jotendwa higni gi duto te. So watimo gima dho ngere wacho ni giving effect to gima wang'eyo ni onego bed ni osetimore. And awacho ni chien kacha ni mae jatelo ma wang' ni wabedo godo ma ok ng'ire kende owuon kata ok ng'i oganda ne kende owuon but ong'iyo ni to Kenya nyalo dongore machalo nade. So nwaseketo kwayowa and an gi geno ni wajumbe bro konyowa mondo budget no okadhi ma kachopo dwe mar 7 to wabed ni dwe ka dwe jodong gweng' gi nyalo bedo ni nyalo yudo gimoro makonyogi kata jiwogi e tich ma gikonyo e gero piny. Kaeto e wachwa mathurwa ker mar Luo nyocha limo jaduong' Odungi Randa and asebedo kago mbaka gi jodongo mang'eny ok Odungi Randa kende. Obed ker gine obed jaduong' nitie jaduong' Ayaga, nitiere Nyandiko gi jodongwa mang'eny kata mana mamine. Nitie kinde moko higa mokalo cha ne wadhi iko chi ker mane wan godo chien kacha Riaga, not Riaga but Koyo Pien. So wasebedo gi kikao gi jodongwa giendi, watemo ng'iyo ni to kaka oganda, ere kaka ginyalo konyowa nyayo kwe ei thurwa, kaeto gi wechewa mag dongruok, mondo jotendwa bende obed ni wanyalo dhi ir jodongo mondo, nikech jodongo iwacho ga ni kama jodongo nitie weche ok kethre. So en gima asebedo katimo kendo abiro medo timo, kendo en gima ber. Atemo semo jotendwa mamoko ni wabed ni wanyalo yudo kinde kwago mbaka kendo walemo jodongo gi, nikech gin gi paro maber, ging'eyo kuma waaye kaka oganda, to gi gik mwanyalo timo mondo oganda omed bedo kamoro achiel. Piny thuolo machuok ochwakore kaluwore kod weche mag ng'anyo ma ka gi kacha, ahinya to weche mag nengo mauta. Nitiere joma omaki, nitiere kuond ma bende nokethore. Kaka jagoro mongirore e bad migawo mar arita, ang'o gini ma nyaka tim mondo oganda ong'e ni samoro gimomigi kod pend chik ma en katiba ok owinjo bed ni nyuolo kethruok mag mwandu kata hinyruok mar dhano? Mokwongo kabisa ne nyikwa Ramogi gi jo Kenya duto en ni wasebedo gi gima wawacho na achiedh nade kaluwore gi weche mag bech mafuta ma ok gima nochakore kawuono kata nyoro. Apani koro wadhi dweche 2 kata 3 nyaka nche wachak bedo gi lweny matimore e kind jo Yahudi gi jo Amerika to gi jo Iran. And lweny ni omiyo weche mag mafuta osebedo ma ok yot kaluwore gi kuma mafuta igole to kendo gi kaka jogo ma timo gima iluongo ni logistics ma kelo mafuta ka okadhe e nembe madongo ma giwuothe. So ma osemiyo bech mafuta odhi malo. And bech mafuta ok odhi malo e Kenya kende. King'iyo pinje duto te, bech mafuta osebedo kadhi malo. E Kenya ka wan gi migawo mochung' ne weche mag mafuta motelnegi gi migosi Opiyo Wandayi. And dwe ka dwe tarik 14 e dwe ka dwe gimiyowa bei mar mafuta monego tawa e dwe mabiro. So nyocha ka nche gigolo bei to odhi malo kaluwore gi kaka mafuta ochopo thurwa kaendi. So jomochung' ne weche mag matatu noluongo ng'anyo. But sama giluongo ng'anyo ni, thoth matatu ne oket obedo ang'owa, obedo kuonde ma ok gitiye. To iyudo ka jowa pod no, joma nitie joma nowuok obiro e ndara, oloro ndara, jomaundu kata jonjore, iyudo ka jomoko dhi e dukni ji, giwang'o mitokni, gikwalo gige ji mag joma timo ohala. And seche moko wapenjore ni to maendi be gima ne weg matatu ne dwaro. To adieri makende ni mano ok en kamano. So wan kaka jomochung' ne weche mag arita kwe, ok wanyal yie ne ji mondo okaw chik e lwetgi ma dhi hinyo jomamoko. So iyudo ka nitiere kamoro kaka nyoro nitie ji 4 mano owito ngimagi. Wan gi dhano mohingo 300 mano omaki ma wageno ni kawuono obila biro tere e ginene, e doho mondo odonjnegi gi ketho chik. So en kwayo mara and amor ni nyikwa Ramogi kaning'iyo jowa ma jo Kisumo, jowa ma jo Homa Bay, jowa jo Migori, yes, matatu ne onge ndara, but jomamoko nodhi mbele gi ngimagi ma ok otimore nade, ma ok ochapo jowetegi. And en ranyisi ma oganda nochiwo maber ma adwaro ni jo Kenya mamoko kamoro bende okaw mfano no mar nyikwa Ramogi mondo wabed ni wajoma ohero kwe. To gima duong' mogik e wach mafuta ni ibiro yudo ka nyoro ne nitie bura mane Wandayi gi nyawadgi ma ochung' ne weche mag ndara gi wuoth obedo godo gi jo matatu mondo wang'e ni to wanyalo yudo winjruok makare e yo manade mondo tabu ma kamoro jowuoth nyalo bedo godo obed ni nyalo timore nade, nyalo dok piny. To maduong' mogik ei gigi en ni nyaka oganda wang'e ni tabu ni ok en mar Kenya kende. So sama ng'ato dwa wacho ni President Ruto ok otimo gimoro kata ni emomiyo bech mafuta odhi malo, mano ok wabi bedo joma wacho adieri. Nikech bende ok angruok bedo gi tabu mar mafuta. Kinde machien kacha ka President Uhuru ne nie telo bende ne wan gi tabu mar ang'owa mar mafuta. To ne ok waneno gik ma kamoro ne waneno nyoro kata seche moko samoro matimore e kuonde moko ma wantiere ei Kenya wa ka. So wakwayo jothurwa gi jo Kenya mondo wabed gi horuok sama wang'iyo ni to weche mag mafuta gi inyalo los nade. To bende wapenjre ni to kopo ni lweny omedo dhi mbele, bro chuno ni wamed kaso kamba e yo machalo nade. Kamoro jo matatu gi ema nyalo konyowa ma joma kamoro nigi mtokni gi giwegi wanyalo wacho ni ah, joma nigi mtokni gi giwegi koro waket mtokni e dhoudi mondo ji oti gi matatu gima jo wasungu wacho ni pool transport mondo wamed kungo mafuta ma kamoro nyalo choponwa thurwa kaendi. Nitie pinje moko ma sani kata mana mafuta no onge. E, jomoko nitie mayudo kimiyi mafuta kawuono to bang' juma achiel kichak iduogo ang'owa imiyi mafuta. So kaka sirikal wabro timo gigo duto te madwarore mondo wakel yot ne jo Kenya. But en kwayowa ne jo Kenya bende ni wamany kaka wanyalo yudo winjruok kata tudruok makare ma ok mi ang' waketho gigewa kata mwandu jomoko kata jowa wito ngimagi. Sama ng'anyo gi timore, nitiere kweth miluongo ni jonjore mane wacho ka. Kasto obila bende samoro iseyo ni gitiyo kod teko ma okalo kiewo. To nitiere chenro mag lokruoge midwa ni tim e sekta mar obila. Bende nitiere okenge moketi mag tiego obila kaka ginyalo tudore gi jopiny ma kinde mokalo dho ngere dendo ni community policing mondo tudruok obed mayot mondo kik obila ne ka jawasigu kata jopiny negi ka jok ma nyalo kelo mana hinyruok. Ere kaka idwa timo ma kata idwa tim ma kokalo e migawo mari e kinde mitimo lokruok e sekta mar obila gi chenro mag dak mag obila? Kochopo gi sani wasebedo gi lokruok mang'eny gima ngere wacho ni reforms e weche mag arita kwe, security sector reforms. King'iyo chien kacha gima ne President Ruto okuongo timo mokwongo kodonjo e telo en ni okwongo miyo obila teko kata gimi iluongo ni independence mar bedo ni ginyalo pango wechegi mag omenda gin giwegi ma ok ni PS mochung' ne weche mag arita kwe ema kawo pesa ma imiyo imiyo polis mondo otim godo gike. Kaeto gin gi gimoro ma bende iluongo ni operational independence mondo ka gitiyo tijgi to ok giti tijgi ka ging'iyo tokgi. Now reforms ma watimo e weche mag arita kwe nitiere moko ma waluongo ni administrative. Ibiro yudo ka obila ng'ato dwa bedo e station kata mana higni 15 miyud kochwe monyombo kamoro mobedo gi merene ma samoro wiye wil gi tich. Sani en ni kisebedo kamoro bang' higni 3 tiwili iteri kama chielo mondo eka itine jopiny maber. Kaeto bende wachak watemo mondo waduok gi e tiegruok nikech weche odiochieng' kodiochieng' gik manyien biro mondo gibed gi lony manyasani kaka ginyalo tiyo ne oganda. Kaeto wamedo gi gigegi mag tich, equipment kata tools of trade. So obed ni kodhi kamoro kata ka nitie ng'anyo to en gi gik ma lungo pi wang' ma ok bed ni onge gik ma lungo pi wang' kaeto ang' iyudo ka obila otiyo gang'o otiyo gi risasi mondo okel ang'o okel kwe. Mogik en weche gi mag welfare. Gidak kama chalo nade. Nitie ute ma sani wagero kaka president gero ute ne jo Kenya mamoko e kaka polis bende wagero negi ute mondo gibed ni gidak e alwora maber. Weche gi mag thieth kaka waketo jo Kenya sani nigi insurance mar SHA. Polis obila bende gi jo familia gi obed ni ka ng'ato tuo to onyalo dhi osiptal moro amora to oyudo thieth e yo makare kendo e sa mowinjore. Kaeto mogik en wach mar mshahara. Ni nyaka ne wadonji wamedo mshahara gi kwachopo tarik 1 dwe mar 7 to ibiro yudo ka obila omed mshahara mar atamalo 40. Gima pok notimore bang' kinde mathoth nyaka ne Kenya yud uhuru. Kaeto ne wachak wamedo namba mag polise ma watero Kiganjo modhi e training dhano 10,000. Kiwinjo gik ma President Ruto osetimo kowacho wach jopuonj 100,000, wiwa kik wil ni wach weche mag arita kwe bende koro wan gi polise manie training machiegni wuok kochiko dwe mar 9 ka dhano 10,000. Mondo jo Kenya obed ni kidhi e police station to ok iyud ka police en achiel. Iyud ka nitie police moromo manyalo riti kendo manyalo rito mwandu mag jo Kenya. So gin lokruok mang'eny mwatimo ei police. Kaeto nitie lokruok mag chike ma bende wawuoyo gi bunge monego water mondo wang'e ni ka police tiyo to tiyo e yo machalo nade. Kaeto wach community policing ma iwacho en ni kawuono chon cha ne en police force, kawuono koro en police service kaluwore gi katiba ma 2010 ma wan godo ma nyasani. Mondo wabed ni kidwa dhi ka police to ok en kama idhiye ni koro in ng'ama omaki. Inyalo dhi ir police tikone ni ah, jomoko okadho ka to ok wane ka gin gi paro maber, konywa ane uru. Or kata ka weche ma seche moko chando ji e miergi, nitie jakuo dhiang', samoro nitie ng'ama en ogoyo jaode. So gik ma kamagi ni wabed gi tudruok machiegni gi jowa ma ochung' ne weche arita kwe. Ma ok warit ni gik moko okethore koro eka imanyo police. Wabed ni wanyalo preempt kata wanyalo timo gima iluongo ni preventive measures. Ma ka waparo ni gimoro dhi kethore to wabedo gi yot manyo kuma police nitiere. To police bende nyalo bedo ni ka nitie wach, ok ochuno ni police biro mana ir jopiny sama samoro nitie ng'anyo kata sama gimoro okethore. Police onego bed ni sani koro nyalo biro go mbaka gi jopiny kokadho kuom ruodhiwa kata jodong gweng' to giwacho ni ah, wan ma gi ma e gik mwatimo e gweng'u kaendi. Ni kwabedo gi tudruok ma kamano to arita kwe mag gwengewa kata mar piny bedo maber kaeto wabedo gi dongruok makare. E kinde ma nitiere gik moko motimore kata lap mar siasa, iyudo ka achiel kachiel iwacho ni oor obila mondo orochnwa rombewa kata oti kod jonjore moko to nyingi osebed kiluongo kod moko kuom josiasa. Aparo ni isewinjo in bende. In jatich sirikal. Mar ariyo, katiba mar Kenya kaluwore gi kaka omi obila ting' margi, ionge gi teko mar golo chik ne obila kaluwore gi katiba, nikech mano en ting' momigi kokalo kuom inspector maduong' mar obila. Ang'o momiyo ma itudi godo? Ere kaka japiny owinjo bed ni ng'eyo ni ka an jagoro mongirore e migawo mar arita, mae kama owinjo bed ni watiyo wagike, tijena gin magi, obila nigi tijegi, kendo ma samoro otimo odhi ataro mar chik, tikawo ne chik kata ondamo mar chik kaluwore kod chike mag Kenya. Kopogore gi mano, weche mag maundu ahinya ahinya matimore e gwenge ma Kaluo. Samoro iyudo ka josiasa moko wacho ni jogo oor kod jagoro mongirore PS Dr. Raymond Omolo. Samoro nikech nidhi romo kodgi kata oseneni kibedo kodgi aput moro mag sir. Dipo ni chiwo sir ne joma tindo ema keti e akerekeke machalo kama. To ere kaka idwa timo ma mondo ji one pogruok mar dongruok kod weche mag nyayo maundu? Ing'e ni weche mag maundu kata weche ma samoro jowa matindo nyalo bedo ni odonje, ok en gima ochakore kawuono. En gima osebedo apani e kinde mathoth e thurwa. Ibiro yudo ka kata mana kare, sana sana sama ji dwa dhi e yiero, or kata mana tok yiero, ibiro yudo ka nitiere joma tindo ma samoro luwo bang' jotelo mag josiasa kata jotelo machalo kaka wan mag sirikal. Kidhi kamoro ok ibi dhi kamoro tiwacho ni joma tindo koro kik bi. Nikech joma tindo go gin jo Kenya to kaeto chutho chutho thoth joma nitiere e pinywa kata thurwa ka kawuono, thothgi gin joma tindo. So onego bed ni wapenjore ni to joma tindo gi thothgi osedhi sikul. Ere kaka wanyalo yudo negi yore ma ginyalo konyorego? Joma dwa nomedre odog omedre e skul. Joma dwaro tije obed ni nyalo yudo tije. To ni kawuono e tend William Ruto ni, ema wayude jatelo maparo ni to jowa matindo gi inyal pang negi weche gi mag tich e yo machalo nade. Ma gima pok obedo katimore e higni mosekalo kata e telo mag jo president mwasebedo godo thurwa kaendi. So an kaka jagoro mochung' ne weche mag arita kwe, akonyo President Ruto e go mbaka gi jowa matindo. Nyisogi ni nitiere tije mantie affordable housing. Jo boda boda wagogo mbaka ni kaka jo boda boda uchung' e weche mag wuoth, ukowo ji kowuok e chiro kadok e mier. Ere kaka unyalo timo tiju ni mondo okelnu ber kata okelnu ohala. But ei joma tindo gi, mana kaka nitiere ei joma dongo, nitie ji achiel ariyo ma samoro timbegi richo kata jonjore. Ere kaka watudore kod jowa matindo gi mondo wagol joma timbegi richo gi, waket obed joma beyo, to joma otamo wang'wa bende police okaw negi hatua mondo oluw godo ang'o? Oluw godo chik. Thoth jowa samoro pod nigi wich machien kacha mane PS kata minister kowacho to koro police go masarut to dhi mbele. President Ruto e jatelo mokwongo donjo e ofis to gimotimo day one bang' keto muma piny en kelo pogruok kata independence mar police kaka katiba ma wantiere godo timre nade dwaro. So onego jotendwa mag josiasa kata jotelo mamoko kik kaw kinde ni samoro jowa matindo gi nikech gionge gima gitimo mondo wati kodgi e yor kelo tulo kata goyo jomoko. An kinde mathoth anyiso ga jowa matindo ni ka nitie jasiasa moro ma kamoro ok ihero kata chunyi ok dwar, koluongo bura kik idhiye. Rit mar ng'ati mihero no mondo itim nade? Mondo idhiye. Nikech onge kaka thurwa nyalo dongore ka ok wabedo joma ohero kwe. Kaeto ok wanyal dongore ka wan thurwa ji ohero weche mag maundu, ma ji gore, ma ji lawore, ma ji chuore kata gi pala kata ji negore. So an gima chung' ni maduong' en ni ere kaka wanyalo medo yawo nafas mag tije ne jowa matindo. Ere kaka wanyalo yawo medo nafas ne mag somo ne jowa matindo. And ere kaka wanyalo bedo ni wago mbaka kinde ka kinde nikech ok wanyal bedo ni wan jotelo to ok warad gi jowa matindo. Ok watimnegi gima iluongo ni mentorship. Ok wanyisgi ni mae yo maber, mae yo marach. And ne ogandawa ni wan gi kinde maber ni bang' higni mang'eny nyaka ne Kenya yud uhuru, wan gi jatelo ma ong'eyo ni oganda joka nyanam nitie, onego pangnegi weche mag tije, onego pangnegi weche mag dongruok. Kigero barabara to wanyalo kwanogi. Ka gin weche mag ohala, wanyalo wacho. Ka gin chichni migero ne minewa, wanyalo wacho. Omiyo akwayo kata asemo jothurwa ni kik wayie ne josiasa kata jotelo gibed mathurwa kata maa kuonde mamoko mondo obi okik itwa gi weche mabiro golowa mabor gi dongruok ma President Ruto tayo e Kenya ka. Wachni mogik ne nyikwa Ramogi. Ne nyikwa Ramogi wagik e sama koro weche mag siasa osechako ringo nikech yiero biro higa manyien. To kaluwore gi kama wasechope gi President Ruto en ni osedak kodwa maber kendo osedhi kodwa maber kendo odhialowa kaka oganda. En kwayona ni Muma wacho ni ka ng'ato otimoni maber to ok itimne marach. Nikech kitimone marach to chandruok kata midhiero ok rum e dhodi. So en kwayona ne oganda ni Ruto osetimonwa maber kendo osedhialowa. En okang' ma wan be koro nyaka waduok berno, wachul ber gi ber. So kochopo higa manyien, wasewinjore gi jotelo mathurwa ni kaka oganda wabiro riwe lwedo mondo omed tayowa kaka osebedo kotayowa. Ni sama jo Kenya mamoko yiere to wan be watime nade? Wayiere, wariwre gi jo Kenya mamoko e lwedo, wariw jo Kenya mamoko lwedo mondo thurwa kendo pinywa mar Kenya omed dhi maber. Nikech en jatelo moriwo oganda te. Kwawacho maendeleo, ok otim thurwa kende, otimo e gwenge mamoko bende te. Kwawacho nafas mag tije momiyo yawuotwa gi nyiwa, otimo kamano kaka otime thurwa e kaka otime e gwenge mamoko. So en jatelo manigi paro maliw mar tero Kenya mbele. Erokamano ahinya katibu kuom yudo thuolo mar loso gi Ramogi TV. Aparo ni mano ema koro kelo e giko mar twak marwa achiel kachiel gi thuoloni. Yiena mondo waluor gi kanyo. Nyinga en George Bati Oriti masani. Erokamano katibu.